wachon ma nyaka wadok erokamano ne somo masani wantiere godo miluongo ni CBC. Notemo mar mondo rire kind kama koth nogowa mar mondo waket gik moko bed marom. Ka anyalo wacho an awuon kana chako somo weche mag computers nang'eyo bang' kana tieko high school. Emana bedo gi gombo mar mondo ang'e matut egi. Tinyalo yudo ni kinde mana somo kana wuok piny mano gik moko nanenga. To king'iyo CBC gi sani en gima nyalo kelonwa kaka nyithindo nyalo ng'e gi chon. Koth nogowa nikech kaka nochako orient nyithindo gi e somo mag STEM kaka iwacho ni bedo mopogore nikech gichake very late, gichake seche molewo. Seche michake seche molewo en gima chunyi ionge godo, ionge gi gombo mar ng'eyo. Opogore gi ng'at moro manochako neno computers kadongo, en gi laptops kodongo, ong'e ni gini tim ang'o to gini tim ang'o. Koro ok nonyal yiero courses go. Mane omiyo neno ka wan gi rem. En rem makwa ok win kendi miyuage but aneno ka en rem manyaka jok ma olony mantiere pinje ma oko bende yuage ni ere kaka onyalo konyo nyithindo manyiri mar mondo odonje somo kaina gi. Ingini sami wache kamano